Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond Onagi. Ma en duond Onagi. Mana kamano ne koram gajuang kamora mara mintira ka tuluma kene maro ke chenro maduno nagi TV kene mokalo ne kaja takri chen mokti kanta chen kita bit ko kelo kacha aju telo mopogoro pogoro kendo kwa gombaka ka gini sane to pinyo cho mokanya to ko oganda luo ka telo mokongwa goro kamano modonga nyane obongo nyakalaga nya search polo ge pinyo mi wakili machalo koda kamandi mondo mwechakwa rom kendo watuwa ge kao kinyi masana nya koram gajuang wan kanda giwendo wa molori vitalizi oleo ko mudo ma en kacha en sema mu roni ko reward no no dewo ko de mbaka to nyito ni to talonade chuto to wicho mag dongro ma mu ren krom ga jongo de go mbaka kacha bende county no ma Kisumu ko de nyito ni to talonade ne krom ga jwang dongro ma Kisumu county kachel koda siasa ma pacho kandi no kamora mara mentire akatul makene mono mi kete chini nagi TV kendo ko mbaka iti wala ote mari Facebook page Marama Nagi TV, TikTok Onagi TV, kati subscribe YouTube channel Marama Onagi TV kama tai channel ni and Steve James aka Nyakwar Nyaronyi wano chako channel ni na machalo kada kamandi mheshimiwa ikiunade. Kiumaber Steve Kiumaber. Wagwero kamano madonga nyamo Kongo komidi tulo mari makene mono michoki watwa gida pin. Tilono mokongo yomonda mi pulo ma kamera mari mondo mi yangri ne ya neno mar Chuny Onagi TV ni to mheshimiwa Aoleo en wudi kanye to Nyakwar giluone pakre. Erokamano Steve. Aduoko erokamano e kinde ma kamagi kendo kende kamos nyikwara mogi duto kuonde ma gintie mopogore opogore kuom TV Chuny Onagi TV mondo miya nafas mondo abi mondo agol pacha kata mondo abed kod twak matin ne oganda mar Nyasaye e piny duto e piny ma Kisumu ka e pinya moroni kumae ma bende nie Kisumu ka kaachiel gi piny duto. An iluonga ni Vitalis Olieo Kumudo kata mheshimiwa Vitalis Olieo Kumudo kod Kisungu giwacho ni Honorable Vitalis Olieo Kumudo. An onyuola e piny mar Skim iluongo ni Muhoroni Core Ward masani wantie. Kaka ung'eyo Muhoroni Core Ward en piny mar Skim kendo bendo wach mowacho kacha wariwore kuonde mopogore opogore. Okan ja kama kama, okan ja kama kama, wawacho ni wan jo Skim waduto. Onyuola e pinyno, wang'ere kaka jo Skim. Wariwore
Muhoroni koro ward inyalo wacho ne en cosmopolitan. Kech wan kabila mopogore opogore, nyaka jirande wa ma jogot bende wan go. Bende part of joga magona kura gin jogot, kendo en namba maber chuth. Koro wan gi jogot, wan gi joluo, wan gi jokisi, wan gi baluya, wan gi kabila te. Koro karwa kanyo wan wang'ere kaka jo scheme. Koro ana ja scheme ma Muhoroni koro ward. Eja scheme ma Muhoroni koro ward. Yes. Wadhi mbele kacha nyiso ni to nono mari ma siasa no aneno ka bende kapok ni donje duond bura ma ODM neno kacha gi duond bura ma Wiper. Adiera mar Nyasaye en anasebedo jo ODM chakre chakruok. Wan ema wa form ODM higa mar 2005 kata higa mar 2005. Wach mar Wiper mang nobedie wasebedo chakruok ODM kaachiel kod chung' mopogore opogore. Chung' mar 2013 ne wan kod Wiper gi coalition achiel kinyalo paro. Kendo paro ni samoro ji nyalo wacho no mano nyalo bedo Wiper ng'ane ne ja Wiper. Asebedo ja ODM, I'm a life member mar ODM from day one. Ma wach mar Wiper nasebedo ja Wiper no. En onge be poko betie be ok dobedi. Wan e ODM ka, ODM ni mang'eyo, en man kode kawuono, en man kode ndalo duto, to en bende ma wadhi tho kode. To en bende moketi e telo. En bende moketi e telo, to en ma wacho wachne. Chiemo machamo kawuono en mar ODM. Joga mangima en mar ODM. Dongruok ma koro joga yudo kata Kisumu duto kata piny mar ODM duto en mar ODM. Yina moda pinja ne nikech ano ka bende duchako kacha chon kineno sirikand mar Manyuanda kata mana sirikand magwenge bende nitiere ber ma ineno kokeli. Adiera mantie en ok inyal pimo sirikal makoro wantie ni gi kama nyocha na wantie. Ng'wech mane waringo ka waringo ndara ka wabakite upogre sani kod nyaka wadonje gi miluongo broad based government. Kendo waseneno matunda, nitie gik mabeyo makoro biro sani. Seche makoro walose ni wawacho weche mag SGR mabe nyocho biro ka mosebedo launched ka Kibos ka waneno magide wawacho adier ka ok wanie sirikal. Sama koro walose ni nitie pogruok mang'eny ahinya madongo dongo Kisumu ka kata kidhi e paya ka kata mana kar nam ka wan mende madongo dongo mosetimre nade mosedonjo mosenyiewo achiel ariyo adek ma mago to ne waonge go. Wan gi dongruok mopogre Mamboleo, Chemelil, Kipsitet Road mago no osekwamo higni mang'eny. Sama koro walose ni kidhi kanyo to biro yudo ka tich dhi mbele. Wan gik mang'eny mabeyo mokwa ma wanyalo pimo. I sirikal ka be koro wawacho ni wan gi duol nikech ka chokruok oyudore kata kuluongo e bura to wawinjo maendeleo madhi mbele. Wabiro winjo ka jakom matandi kacha mar budget mar national upimonwa gik mosepogwa malongo magi ok ne wanyalo yudo sirikal mamoko. Koro adiera mantie ni sirikande ni ber kendo mae mondo watimre nade mondo wadhigo kaka ji wacho ni gini ber donjie uru. Koro gini timre nade gini ber ji odonjie. Ka penji kapok wadhi devolution nene nade ben gima ber. Devolution ber ahinya. Chakruok devolution ema nitie kod challenges. Chakruok devolution and especially after the first elections matimore 2013 ne nitie challenges nikech ne pod onge system. Koro kanyo bende yudo ka weche mag disbursement mag pesa kano wuok e national government kikeli county ka ne nitie kuo mang'eny ahinya mopogore opogore nikech ne system onge. Sama walose ni devolution osekelo dongruok, nitie weche makoro wawacho matimre county government ka mane tek ahinya gi national government. Pogruok mar thieth, pogruok osiptande, gik makamano kineno dalawa ma Kisumu ka. Sani koro Jaramogi Oginga Odinga ne en marwa wasechur kode to wasetaye maber nikech devolution makoro sani osetime nade osekawe sirikal mang'ongo osekawe niwach good management marang'o mar devolution. Koro devolution osekelo gik maber ahinya kipenja. Koti kode maber en gima ber ahinya. Yes. Yena monda aduoki chien matin. Ilongo ni Muhoroni koro ward. Yes. Gino mane jo Muhoroni koro wuodo migo telo mwacho ni koro ine wuodwa moromo wami telo ne. Chike kata mana singo mane miyogi nen man. Adiera mar Nyasaye wacho weche mang'eny kapod ok idonji koma pok ibetie to ok ber. But koro nikech jo Muhoroni koro ward no trusta ok na chung mokwongo. Ma chung na mar adek, na chung 2013 na namba 2. Na chung 2017 na namba 2. Mana wacho ODM na emosebet ka chungie ka. Koro consistency mosebet ka konyo piny yore mopogore opogore, weche mag kanisa, weche mag school fees, weche mag liete, emomiyo timre nade. Jokom ne neno kuma, jopiny ne koro neno kuma confidence.
okne I didn't need to promise them so much. Okne nyaka wach ni mang'eny ahinya nan kadhi tabiro timo ma kod ma. To koro gima ber nimo osetimore nyaka nya donji. Wan kod pi koro sani kata jokoru. Jokoru modho pi igni 43 jokoru pok noneno pi gimiluongo tap water. Po ne onge. Ne pok gineno nyaka nene. Sama koro waloseni jokoru modho pi kidhi koru township pi chwer kanyo matamre gi nono. Kidhi koru vocational training center pi chwer kanyo kabisa. Kidhi koru dispensary mabende koro is going to be a major facility. Even the maternity wing be koro bedo develop jogo modho pi kanyo chiro won machiro mine ne dhi mnaomo pi aora mabor kabisa o malai kata dalawa kama nyuol nitie aora mokalo kanyo sani mano rumo mine yudo pi kendo mine mor ahinya kidhi odok weche mag nderni ndara is a challenge, is a big challenge king pamontieno kech wan kod cotton soil kendo kethre malich ahinya mandara molos kawuono to kinyo en nage mosekethore but Samuel useni Nyasaye osekonyo wan gi nderni minyalo kwan mabeyo moselosore kata nyocha machiegni olos machiegni luon Menara Pombo Mejogutu mane utinore back in 1992 sani koro ber kendo jopiny pako ni chalo mnalam ka wachak wadok e chuny Moroni ka bende yuro ka chuny Moroni ka bena wasetemo loso gi kembni machalo West Valley manyocha nokawo Moroni Sugar bende they are also good friends gise kamen bende gikonyowa gi county government to wale seloso chuny town nikech ka kodho chweto bugni ng'eny koro walose maber ndi kidhi god nyithindo ibiro yudo ka ndara sani dhi mbele miluongo ni Bao Chamluchi mago bende dhi mbele mariwa kucha bende wasepogo nderni moko ka ok en koth to kod tingni mating'o niang' matemo njawa but nderni beyo kendo samoro ji pako kuonde maricho to pod richo nikech oginyarumo gite to kaka ing'eyo we are also in a competitive government. Koro county government be okuyud pesa malich ahinya. Disbursement miyo per ward be ok ng'eny ahinya but watemo kendo county government temo miyo wanyalo konyo per wards. Koro so far nitie development in terms of facilities mag water nitie pi nitie yudore. Nitie nderni bende mwanyalo losi wigi. Nitiere allocations machalo Moroni sani chuny town igero ultra modern market. Mabiro ting'o gimoro amora stalls, biro ting'o nyaka kuonde tugo, kuonde ma nyithindo nyalo tugo, a lot of things, very very modern things masani are coming up. Magi ok ne waneno, this is partnership mar county government gu pinje maoko mokelonwa. Sama waloseni jokisi bende koro gigero lam i Moroni kanyo. Wane pok waneno lam Moroni kanyo nyaka nene. County government koro okelonwa waneno lam ichako ga jokisi gedo kanyo. Sani bidwa kelno affordable housing. Ma anytime it's going to be launched, tiende ni koro dongruok timre nade ng'eny kendo ber. Yes. Weche mag somo to chalo nade? Somo ber, anyalo wacho kamano kendo ok wan chien. King'eyo Moroni Koru ward emotingo Koru Girls. I think Koru Girls is one of the best performing schools. A lot of many schools around that area bende de maber. Kisumu County as a whole, if I may talk, the education is quite successful. Wan kod nyithindo wanyalo loso national government ka chiel gi area MP mamara kaloso kara makara mar Moroni constituency. Bendo setemo ndi osetemo kendo osechiwo basari kendo winjo ka jipako. Ne en basari malich ahinya mosechiwo makata mna nyocha some few days ago nyo en ceremonies matimre nadi mipogo basari checks go. Wan bende county government Samuel Oseni nyo wasegolo basari mwamiyo ng'ata. Everybody county government chane wan problem matin iweche mag basari ka jomoko nodhi e court mochung. Nyo osegonye kendo nyaka Samuel Oseni osechiw basari maber ahinya ka chakre form 4 form 3 grade 10 giri mago jogo moseyudo. Koro somo ber kendo nyithindo betimo kendo skunde ber performing very well. Ba e kinde gi mbunge mari ke chwacho ni mondo medongruok bendo chwale gweng kata mana wards nyaka beni MC tiyo machiegni ka achiel kod MP mare. Ok aseneno nyaka donje ok dawachi nitie problem osebetie gima nitie ma MP mamara nyalo donje asebet kendo loso kode kama nitie monyalo donje bendo timre nade nitiere wan gi challenges machalo nitie nderni moko kanyo ma jomoko wacho mai mar national mai mar county government aparo ni wawinjore kendo wang'e nango ndara we go back to the survey and we get to know exactly nto ndara ni en marango en mar county kusango so we compare notes iweche mag ken function like kaka kolo nyo en go igo na simo kendo wabedo so wasebedo ka wadhe maber so far so good. Ma gima ikwano achievement mikwano madongo mabende setimo kwa jo mabende koro wacho ni mheshimiwa Komudho oktine jo Moroni nyalo nyiso gina adiera mantie en jatelatela mora moyier iber ka podo ko yieri to ka kinyi yiere ni to over expectations from the public as compared to resources mawango tiende ni
kaka jopiny dwaro to giyuto mar mimiyowa kata ma kandi nyalo miyowa location mimiyowa ok oduong' ahinya. Ok oduong' ahinya. Wanie 20 million per ward. Sani nyo gimede mkoro budget year, the current financial year mwadonjeni. Nyo mede koro en 25 million. Koro ward ni, kibiri ward na kaka Muhoroni koro ward. It is the size of almost 3 constituencies here. Dawachi utingo Central ka, utingo Kisumu East, utingo nyaka West. It is a big area because maka ingen gin kuonde pur ma they are sparsely populated. G10. Koro it is a very wide area. Kilos ndara piny moro machielo, kendo ichaki dok piny machielo, iyudo ka samoro tek. Ndara manyi loso nyoro, tinga matingo niango timre nade, ubiro ketho kanyo. Koro wach man ng'ani tiyo kata ng'ani ok tiyo, that will depend on the eyes of the beholder. Nitie joma neno adier kaka komudho tiyo, kendo giwacho ni komudho ni koro to tam, en koro kwa par kode ariyo. To nitiere jomoko ma bende biro wacho nang'o, onge gima timonwa. Kaka ing'eyo bende Steve, ji duto ok nyal eri, nitie joma ok nogona kura. Ok gibigona kura to chieng' bende gibiro tho ka ok gigona kura. Indalo duto mabiro chung'. Ang'o ma jogo wacho? Komudho onge gima tiyonwa. Komudho onge gima tiyo nikech natimre ng'at gi nodong' to an nayom. Omiyo kar tich ka to ber mondo ibiri e ground tineno mna gwangi gik mosetimre nade mosedhi mbele. Awacho ni wan kod chichni. Wan gi chiro Muhoroni mane aketo asbestos mane waloko. Wan gi ultra modern market ma is coming up. Wan gi chuny Muhoroni matimre nade mwaloso bende within the center. Wan gi Nyayo hospital now Kisumu sub-county hospital. Mabende nitie a lot of developments nyaka mochari kori gero sani. Wan kod pi, chichni gi be waseketo stalls, a lot of developments mwasetim. To duto ng'at maber moneno madwa neno gima ber manyalo timre nade ema neno. Ji duto jomoko biro biro wan onge gima tiyonwa. To en mna kamano. 2027 idoke debe. Kwayo ka Nyasaye okonya na ngima. Igeyo na adiera mantie Steve. Sama walose ne 2027. Pod bundalo bor. Ndalo achiel kende ndalo maduong' ahinya kuom Nyasaye. To an gi yie kuom Nyasaye nobiro konya kendo adok. To ok pana nadok kendo. Adok yod bura kendo. Koro kadok adok chung'. Adok yod bura kendo. Mondo adhi mbele an gi tije mang'eny. Nyasaye osekonya an gachiel ariyo adek manyalo romo abiriyo minyalo kwan kata okalo kanyo. Adwa dhi medo gi moloyo kanyo kadok. Ma lek mari en mana ni mondo miyo kineno ki gimedwaro mondo miyo kore mi iwego jo Muhoroni ma chieng' ne gi par godo mheshimiwa Komudho. Jo Muhoroni an kod weche ariyo ma bende Nyasaye osekonya sama waloseni. Nitie pogruok mosebetie. Nderi ni mabeyo mane ma jopiny waga ahinya. Madwaro ni mondo awe on record. Kata mana first term na madhi kuongo tiekoni. Sani koro wadong' gi achiel gi dwe achiel moro. Adwa weyo nderi ni mabeyo. Nitie sama walosi nitie mabeyo adier kendo jopiny pako ni chalo lam. Gin maram lakini giwacho ni chalo lam. Adwa weyo ka jo Muhoroni nigi pi. Sufficient water supply. Tap water. Not pi motuomi aora nikech aoche bende ng'eny Muhoroni kanyo. Ok alosi wach mar aora. Alosi treated water, tap water. Adwa weyo gi very good medical facilities. I'm trying my level best. Saninya nitie gine allocation mamiyo kandege dispensary. Nitie koru matin pe pod dhi mbele. Muhoroni sub-county bende watimre nade? Bende wacheko. Koro these are 3 major things. To maduong' to en kwe. Ji wacho ni nyaka nadonjie kwe osebedo ahinya. Muhoroni kanyo chane sama tin ji lawre go pangni. Jo boda makia kure group mane gore gi group mane. Nikech telo luwore kod kaka japiny ohero kwe. Ng'at matayo gi chal nade. Ka ng'at matayo gi ohero lweny to en mana lweny ji wuotho mna kuting'o penge. To an to mara ni en mana musalaba ndalo duto. En mar lemo, en mar kwayo. Agomna chonga tienda piny chini Nyasaye ka ni ema mondo konya mondo timna nade mondo tago piny. Wechego mag scheme nitiere ywak ma bende samoro ne jogo jodak ma Muhoroni nene godo kaachiel kod jogo bende koro jopur mag niango gi kembego. Ineno ka sani dhi nade? Weche nitie kendo weche oselokore. Ing'eyo maber ni Muhoroni koro ward. En go kambi miluongo ni Musco kata Muhoroni Sugar. Sani nyose nyiewe gi joma nyien koro iluonge ni Muhoroni Sugar 2025 Limited. To joma nonyiewe gin jo West Valley kata Kipchimchim Group Limited. Adiera manitie ni nyaka joge nyokaw gini. Weche osebedo maber kendo jopur nyalo pakoni kaka niangi kodhi tichuli mana directly. Niangi kodhi ok take more than 1 week kapok otimi nade kapok ochuli. Wan ne wasechopo, Steve ne osechopo kama wach mar purgo koro kwadwar.
In fact, jomoko nitie mane opudho puothego mopidho gik moko mopogore opogore. Kaka wacho, what is it? Apidho niang' nikech ang'o, to gima niang' biro konya go onge. Arito dweche 18 to bang'e no gima dhi timore nade? Onge. Irito dweche 18 ka niang' osechiek kitere factory, ichako irito higni 2 mondo obed timi nade? Obiro chuli. Omiyo sani nitie pogruok maber. Jo West Valley bende asebedo go piny kendo awacho ni gin nyaka koro gikonywa nderni maricho madonjo nikech tingni mage gi masombo niang' guma kibos mopogre opogre be ketho nwa nderni makata wan jokanti ka waloso to kinyiro ka tingni goselewa motimore nade ochako ketho kendo. Koro jo West Valley noyie kaloso gi jakom Alfred Soi be ng'ama ber ahinya noloso nwa chuny Muhoroni kanyo maber kabisa. Noloso ka koro timo bugni okelo machinery ma jogo loso gigo ma gigo bedo maber. Koro Alfred Soi kaachiel gi joge gi general manager Caleb Matutu asewinjora kodgi gibiro konya e loso nderni ma e gwengego mondo timre nade mondo pogruok obedie maber. Omiyo nitie pogruok. Ekonomi bende koro ok inyal pime kama ne entie nikech ne onge pesa. Ka kambi notho musko mane wan go mara en under receivership mara ang'o timre mara koro chunge sani wadwaro gibiro joka dwa kelo masinde manyien kendo tich dhi maber. Ekonomi dhi bedo maber. Tiende niya jopiny ma Muhoroni koro ward be koro dhi dak maber. Erokamano kuom lero na wach nikech ing'e nitiere jogo mabende samoro na wacho ni private station mag kembe gi koro ne rach ni makat ne wegi e lwet sirikal. Ano ka koro iwacho ni gino en gima ber kabisa. Adiera mantie moki wuond wang'a. Adiera mantie en osiptal ma private ok inyal pimo go osiptal mar national. Nikech ang'o mar national ng'ato ka ng'ato dwano biye to kendo en giri nono. Kambi mane sirikal ran opogre kod kambi makoro jowa ma private koro timo nade koro timo privatization. Jomoko bedo rigid ma ji otemore nade ma ji otemo push gi kata mana karwa kanyo ji otemo temore nang'o ji go koko kata nyaka kawuono pod nitie koko matimore nade madhi mbele. But wasekweyo piny ka e chuny Kisumo kana an kod bura maduong' kabisa mane management mar West Valley ne aluongo gi kaachiel gi local community ma area no miluongo ni Koguta. Kaka ing'eyo no karwa kanyo which osebedo ka yware kama factory obetie no nitie the local community ma wacho ni Koguta. Koguta wacho ni mano lopgi. Adiera nyalo bedo ni mana adier to wadwaro ni kwe mondo bedie kata kelo yorno to mondo kwe obedie. Jo factory odhi mbele kod tich to gin gitimo nade. Omiyo mane bedo ywarok ne kelo ywarok moro matin kanyo. Kata kamano oselosi kendo jopiny aparo no osechako neno pogro. Bedo ni kawo jomoko tindiko jomachielo tindiko jomanyien. Bedo ni koro chulo farmers in good time. Osemiyo ji oseneno pogruok mar privatization mane timore nade mar the sugar industry. And I will tell you today that I'm seeing the benefits as compared to jowa mokwongo. Anyalo ji jo West Valley konya uru ulos ndarani ginyalo winjo wachno. Jowa mokwongo kane dhi to gigoli gisiemo ni mna tingni motimna moturo magi tingni wa ne kaka gigi chalo onge kaka unyalo kunyo. Omiyo nosechopo kamarach wan wadwoko ni Nyasaye erokamano niwach mar ginene privatization otimore nade odonji wang'e kendo waneno pogruok maber koro sa. Ma compensation weche mag compensation be gitimo maber jogo mabende samoro ne dwaro mondo chulgi kaka pok nokawo. Kaka man kurom gajwang med kete mane chuno na giti pod wan kande kaachiel kod Mheshimiwa Komudho Vitalis leo mabende nkacha MCA ma Muhoroni kore ward kondwago kod mbako nyiso ni to chalo nade wechego mag dongruok ma yudore Muhoroni kanyo kurom gajwang wacho ni kuponi nkacha gi wach mora mora kana mana cholo ote mari nyalo cholo na ote mari mana e Facebook page mar Chuny Nagi TV, TikTok Chuny Nagi TV kaachiel kod YouTube maro bende Chuny Nagi TV one live kaachiel kod Mheshimiwa ywak mag jok ma wacho ni poko chudo margi to dhi maber. Ok ang'eyo Steve kako rilosi wach mar chudo to in bende koro nyaka lera ni wacho ni gin jotich compensation kane iwacho ni sama ne ariyo mar lands mar county government wan gaziri mar agriculture wan gi board mar municipality Muhoroni nitie Muhoroni agriculture wan gi board mar municipality Muhoroni nitie Muhoroni Chemelil municipality jogi ni eka gik mwadwa loso agenda kuma duong' mwadwa loso and there was gine ywak no riembwa to gimotimore nade pok ochulwa gima malong'o. Koro wan samwa loseni wadwa bedo mondo wang'e ni jomage manok ochulio malong'o. Samwa loseni be jomoko ne ywak nitie gimiluongo nepotism mabe dhi mbele kambi kanyo. Kambi kantie area mar Muhoroni koro ward onego be no benefit all the tribes. Mok ni yiero ni kabila ni manyaka bedin ma gir kabila wa. Omiyo that matter is being handled. Pok awinjo ywak marach ahinya to mantie
to wan mondo address through this committee wadwani mondo jo West Valley otimre nade ong'iswa i committee achiel ni bende wadwaro kwe nikech kose bedo ni jo local community wango ni yang to timre nade wadwa loso mondo mai bende local community bende obed involved in the process mondo gi own kambi ni kaka margi ing'eyo ni gimoro nyalo bedo maber ka ni e gweng'u to be uneno berne omiyo koro mago we are going to handle so far nitie joma ne wacho no gol gi oko kanyo to seduogi kendo gini tich sani so far wadwa ng'eyo joma ge mano gol to gol chutho to be ochulgi to mana through this committee kaka ing'eyo weche ok nyal wachi e ndara tiloso nyaka bedi aput moro kata chokruok moro matin matimre nade maloso wachni mae gima nachako mae gima wabro dhigo mbele but ber to sane jopur nyalo neno nitie ber ahinya adwa wacho ni adiera mar Nyasaye nitie bujo mapuro niang nikech some of us kata moko kuomwa ni chuny osechido kod wach mapuro niang joma puro niang sani ase come across 1 2 3 kata chiel ari adek mamor ahinya ni sani chuli achula kaka ni iterno wik achiel ok timre nade okal koro jopur mon kendo nitie pogro kendo adwa wacho noganda na ma jomuroni kor wot puothi manyiwe mar niang'no kata kanyo lai falo koro dog mondi pure to kapo non ni chenjo gimoro ka gino mi pesa maber onge rach diversity bende ber kiko bende ber lakini ka gino bende chandi doge niang nikech koro ju factory timenan chudo maber iwacho kacha weche mag nderi wacho weche mag nderi bane sama iwacho ni loche mag kimbe gi ma chal ka gima bende samoro ketho ndara to nitiere omenda ma bende gichulo mar maintaining nderi ni gilongo ni cess be tiunu weyuno maber wach mar cess osebedo challenge maduong' ahinya i country ka king'eyo some of the debates I'm a very active member in the assembly in terms of contribution to the debates king'eyo wach mar debate madende nokel there's a bill manokel kod my colleague Mheshimiwa kata Honorable Regina Kizito i wach mar cess ni kane ne wadhi wapenjo nikech cess ikawo kuom jowago to jowago bende wacho wamiyo cess ok wanyalo loso nderni pesa mwamiyo cess en pesa mang'eny kabisa karwa ka bende cess ni kuma cess ni dhie malongo bende utamana wakia koro wasego lweny makata kibiri od bura kata assembly marwa ne wadhi mwagolo nyaka bill miluongo nango the bill mar pesa makuri losi wiye mondo timre nade mondo bed separated completely nikech ka jogo wacho ni golo cess to wan be ok wane the meaning mar cess koro wadwa ni gino bed separated mondo bed ga guche kiko dhi that fund the country revenue fund is common cha upoge so that the areas make our cess maduong can get their big allocation as well muroni koro wadno inyalo migi a big allocation mondo ndeni kik bed ni timre nade chandowa nikech kembni man kanyogo wan kod Musco wan ga agrochemicals muroni sugar Musco agrochemicals wan go Malai kembni go wan go kanyo jogo wacho ni wan cess wasemiu ok wanyal timre nade koro it is a challenge ni sane nderi no kono go be ni chando okonego be ni chandowa kata matin adiera mar Nyasaye kapo ni cess itiyogo maber mabende koro sheria waloso sani madhi pogo cess mudhi bedo its own iluongo ni ring fenced wadwa no bed ring fenced ma en cess wanene kacha to koro ipoge nang'o nikech tang'o kikawo cess ni dwa dhi miya biga share ikamoro makata mna cess mugolo bende timre nade onge adieri ng'eyo maber sub counties mamuro nika wan kod gi 7 in fact sani kuro gin 8 technically be gidhi 9 nikech muro ni chabe chal kitimre nade kipoge diriyo kadibo be wan go nitie jomoko maonge kata nduru in terms of cess nonge gima gigolo so let them not actually ngichako ok tiditi kode kama nane wadwaro our share the lion's share mondo mi wakacha olos nderni dipoko miyo kata kadhi arus moro tabedo kod kwe kadhi aliel moro tabedo kod kwe nok ndara iwinja koro kamwarieni udhi bedo to wane mo wakelo bill no sani mabe udhi bedo passed and we are hoping that anytime soon wadhi bedo kod pesa ndeni maber erokamano wachna gi wacho ni sani ok unene tugo mondo uneni odonja di mano koka manyi koro mgajo waka othul maken magonero kamano maduong' ahinya medikete mane chunyo na giti pod wan kande kachiel kod Moluor Vitalis Oleo kumudho ma en kacha MCA ma Muhoroni koro ward wago kacha mbaka wechego mabendo tenore kachiel kod mag Muhoroni wadadhi e yuyo matin mamadhi matin kata wadhi wechego mag wala kang waduogo tino mar ariyo wadhi to kachiel kod wechego mag county government mag Kisumu ni koro mgajo wang'ene bende en kacha kachiel kod lemo odhi nyisa ni to gin kaka county assembly mag Kisumu en dongruok mane mabende wanyalo neno mabende koro kan mag Kisumu ni gonj koro mgajo wang kato bodo odhi nyisa ni to tino mogik siasa mag piny owacho kana national politics
chalo nade wan kaka oganda luo wachomo kanye be wan kama ben kono mga juang ko kamano kete mane chunyu Nagi TV waduogo bang sama chuok. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda, Watuak. kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo, Mbaka. kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo. weche mag ohala, Somo. arita kwe, Pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube, kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma en duond onagi. Erokamano nyakoro mga juang kamora mora mitira ka utwe makene marwa kikende tilono mara ariyo tilono mogik mapodwan kandi kachel kod mweshimiwa komudho kawago kacha mbaka chutho to weche gumotonore kachel kod dongruok makaloni wachino kwa dugu tilono mara ariyo to dheza kwa kachel kod somo ote mari nyakoro mga juang wawini ti wacho nang wan kande kachel kod ote mo pogore mabenda dhe chako somo kandi ka to bende mweshimiwa ne kandi kanti mwanyalo kwa to dhe duwa kwa kacha wangi iluongo ni A Boy Fast ni kandiro kamano kuom donje chenro wan gi Benson Kwach wacho ni komudho no dhano gimoro achiel marach kode joma uchung turi ka obiro yombo wuon obed mana etie James Koyo wacho ni dhano ndi idhi yombo joge lakini kwa en achiel bed mana etie James Koyo gusi yonge tie ang'o mwacho kamano. Steve, aparo no Benson Kwach bende wacho mnadier. An chakruokne. Atiyo in corporate world for a very long time. In corporate kacha, you cannot be a lone ranger. Ukinyal bedo ng'ama gwe mpira kende. You need to be a team player. Mane Benson wacho, mane nditi and James Onyango kwe. Ing'eyo no adiera mantie, nyaka waluor office mantie, maka uono. Makata ka in